Meka gini go. Eno wire ke Lavendo Buya. Ndika ndika kanyo. Idhi winyo ka ndika ni Lavendo Buya. Nyasaye nitie. Ndika kanyo sani. Ka inge kama tin. Lavendo Buya. Nyasaye nitie. Inene. Nyasaye ngima maneno. Ketane Nyasaye ngima no. Ketane. Mano be en adieri. Mano token wana. Mano token. Mane. Mano token. Mano ken. Madene mawueno. Madene mawueno to mano so mane. Ngani Lavendo Buya. Yes. No. Mano tu makala lesa tide sani elda mar kanisa. Ke liso winjo. Gala gi no mi min melisa medo pesa. Amen. Okay. Okawuondi. Iyude. Atemo manye ka endi Lavendo Buya. Yes. Nitiere Remnant Singer Obuya. Okay. In manyo chikete ka. Nyasaye nitie gino Kosa kete manye mtandao. Chap bwana. Ongere wa ni Nyasaye nitie manyaka chieng. Nisetemo kira mala magibunde. To ini konyo omera thumno. Sadaka medo kawuodi ya. Kawuodi ngena yudo gospel mamakiga. Mayo wolano. Achiu tuno mechiri gi polo. Mineno mama manego gine on Pilato dasta. Nejalem gidawa. Nange maber kabisa. Okay. Sani Poke you look at Kawuno, Wurano, you got it with the pet banana. Lavendo Buya. Mono Ninga Mumba, Yasangeba. Mano, Chuana, Kiren Kodonyo, you could be a Canessa. Manonga Maran. So now Bellamatin. So Nago Gambel. Corolin, Corominican. Ay. Ikoni kanyo kende miyudo ka koro maki go motegno. Mai koni imenda ngocha. Kuru widi kanyo. Chunya yawa. Hapa ni kuyo ujoro wedi shocha. Gola gino koro. Gola gino koro we. La. Bwana tulage amo. Mane ngani kimas kuyo timoga sande. Ongale. Kuyo wedi giti. Bwana wuna nano thomno mulo do chunya mul moro. Maka diponi dwagoro silimbono kata lofo. Amera lofare. Obeda go. Koro kawo. Koro kubedo fare ngodo ke taith. Kana nega tok basa ne ya. Jatich ruoth mano mana mar winjo wer mari adhi oroni. Brothers, Japan always come to church. Joka wuodi. Aparo ni wabro time kama idi yudi ching making. Yes. Wachake aparo gari marko gwene cheno makede ba urunya kana murunya kaloka cha. Nyakango mol sangwen ngama beni bangwane dubedu kuna nenye cheng dine nyaka peyo. Brotari kuri cheno makede madiru nyango nyakango mol sabiru kama endi. Akuro untire kura mzegno rambus Nathaniel Japeng Lora wudu kana Republic. Kachel koda Betio Pondo. AKA Daktari. Gibo bedu kodi kanya nyakang sechimaga midhiambo sa par mar midhiambo. Kakuru molo mos. Yes. Idonje hot mos. Tipo do chin kudu mola besa. Kachel koda omuga kubwas ye wotu funyo Jerusalem. Bash. Mano podo chieng. Giwinyo neni gin robonde. Gin robonde ni. Koro gidwa chakola maguso bonde. Aworo gi. An kawuno gima wigo, kinya bro duogo pimo kaeri. Mon makopo gi machuo moko time landi. Samoro in ngama miyo chuo jeno ka chuo dhako wadwa timo gimoro, ikaso chuori mondo tim gima dichuo wadgi timo. Akuni ni English is not English as you think. You can say I can drink and drink, but you can't say I can food a food. Mane kaka way and I'm going. Yes. Eli Kituro is Shubanis. Barikiwa Studio.